mano ionge ojusi mar timo mano, koro inyalo chulo wuon mbui pesa mondo mari obed malo. Ochalo kaka ambulance wamiyogi ga direction e ndara, gikalo go haraka, kata ka polise biro kata jotelo biro imiyogi ga thuolo. Chalo kod mano gichude. Ochalo kata bank, kikawo premium package in ok ibedi imadho chae bank seche ma ji obedo piny, the same way ochalo ga kamano. Koro sami chule tiende ni ochopo ji mang'eny, en koro keno ga nek odhi haraka nikech gimbe gini ohala, onego gibedo ni gichulo sawa, onego bed ni gichulo employee. Koro pesa nino miyo mari bedo malo mag ji. Ang'o makelo pogruok? Samoro yudo ka ng'ato mare sponsor to moro be sponsor achiel dhi ahinya molo machielo. Ang'o makelo pogruok? Dipo ni ng'ato achiel ochudo mang'eny koso mano gima ber ahinya. Koro pogruok momiyo ng'ato nyalo keto ni anyalo keto ni an auso dhiang', to dheri ok ne to dhera mineno. Kata ng'ato wacho ni an go hotel services, mari neno to mar ok ne. Kata ng'ato wacho ni offer website, aloso website kaka jaro business loso website, mari neno ng'ama chielo ok ne. Koro mae gima ji timoga. Kwanza uchulo pesa marom, dho nitie jokoko manyalo chulo pesa mamalo matin, lakini nitie gimiluongo ni keywords, weche mabeyo beyo ma ng'ato nyalo tiyogo kamanyo girino. Koro ng'ato machielo en oketo pesa to ok oloso wachne maber, ng'at machielo keto to loso bende wachne maber. Koro sani kimanyo to miyo mare bedo malo. Adwa miyi example, accommodation kata jok mantie ute nindo gweng' kata ute rental e Kenya ka. Seche moko wan gi mbui miluongo ni booking.com. Ng'ato dhi to manyo ot, mari yok bitimbi chudo, lakini nitie ng'at moro machielo ma embo chudo to mare bedo malo. Nikech ang'o? Nikech rieko mar keto gimiluongo ni keyword ma ji manyo gono, koro mari bedo malo. Aso mogik, share that link, ikawo link no share gi jok mopogore, ikete kuonde mopogore opogore, mano bende konyi bedo malo. Nikech kaka wan kuom higni 6 mokalo wasebedo Google top 10 nikech wan gi rieko kaka itime, wang'e kaka itime, kendo wakonyo ji seche moko. Iyudo ni ka every Wednesday, every Tuesday mar month ka month wakonyo ji timo gi, nikech wang'e ni nitie jok moko magombo mondo ous gigegi to gionge teko, gionge thuolo. Koro Robi Search osebed ka mulogi kabisa. Wayo matin ang'eni wadhi achiel kuom jok mantie gi riekni mag uso. Nyisa kanyo ni wanyago mbaka matin machiegni ahinya kwach Ramogi TV.